Riwruok mar jochiw thieth bade ma Kisumu golo ywak ewi midhiero magi ma oriwo koda ka deko mar osara kuom thuolo mar dweche 2. Giwacho ni pok ochulgi osara mar dwe mar 8 kod mar 9. Bende giywak ewi midhiero mar deko mamedo jochiw thieth lemo kod midhierono moterogi dar ka iwuok e NHIF nyaka e SHIF. Winja ne gima gin go giloso sani achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Jo health pok ochul dweche 2. To mano ok en gima ber nikech ka koro idhi tich tionge kata transport minyalo dhi go tich. Idhi tich to landlord susore e bathi dwa loro ni dhot. Idhi tich to nyithindo riembe sikul, jopuonj gocho ni idhi om nyithindo e sikul kata transport midhi omogo nyithindo onge. Idhi tich to japiko materi tich. Japiko dwa pesa ne. Japiko redo ni e dhot chula pesa nikech koro jaka piko idho gi gowi. Gini tek jodalawa, omiyo gima wawacho en ni wachiwo mana juma achiel. Counties mamoko sechudo to Kisumu odagi chulo ji. Kendo giwach ne ji ni gibiro chulo ji karang'o. Inyiso mano ndik barua ni wabiro chulou to ndale madhi. Ochopo kama koro wachiwo juma achiel. Mako sara ok wanyal yudo to biro chuno ni koro jo health tete ma Kisumu biro wuok oko mondo gidhi gimanyo sara kuom employer. Mano wach mokwongo. Wach mar 2, nitie wach mar insurance. Ji te ong'eyo ni sani NHIF rumo, ji transit, ji dhi e insurance machielo. Kisumu County nyocha okelo insurance moro miluongo ni Madison. Madison ni ok wang'eyo kaka noyiere nikech insurances ng'eny. To kata wan union leaders, representatives mag members, ne ok oketwa piny, be ok omiyo option, ok omi kata members option ni to yiere magi ma mondo wane ni to dong insurance moro wacho ni ana chiwo ma to moro chiwo ma to koro yiero the best. Ok mane kaka idwaro. To koro wan okelnwa insurance miluongo ni Madison, ni ema nyaka wati godo, to watiyo kode titiyo kode e government hospitals, mamoko onge kata yath. Poko chuli msara dweche 2, timi insurance, to insurance ni thiedhri kuma yath be onge. Koro mano wach ma ok wanyal yie kaka jo health. Omiyo wakwayo ni mondo wach mar insurance ni the county government obed piny kodwa as representatives mag jo health. Mondo wa discuss, mondo wayier a suitable insurance ma the best, ma biro offer best services ne jowa te kaka nyalore. Wach machielo ni wan gi jowa manondiki higa 2019. Nyaka sani jogo ichulo osara nus michulo jomoko. Magi gin nyithindwa monyuol Kisumu ka, mosomo Kisumu ka, mathiedho jowa. To in adier kidhi tich gi ng'ato to ng'ato ichulo osara nus, higni madhi 4, to ng'ama higni 5, to ng'ama chielo ichulo moingi, iwinjo nadi? Gigi ne wasewacho, mwasewuoyo, mwasebet gi county mane gikoni higa ni gidhi confirm jogi mondo chulgi ka jomoko. Ung'e maber ni county government no confirm ECD teachers. It is not a lie. Wang'e very well ni county government no confirm the tax collectors, revenue collectors. They were confirmed. Ang'oma mono county government confirm health workers for 5 years. En ang'oma mono gi confirm health workers for 5 years. Jomoko nitie mendiko imiyo nyaka direct employment on permanent and pensionable. Wawacho ni oromo. Gimoro kamoro nyaka bed gi gikone. Giko chopo makoro nyaka health workers ma under UHC nyaka bed confirmed mana kaka jowete gi mamoko sebedo confirmed. Departments te health ka emindike ng'ato tichuli nus msara, timi contract ma 3 years, to contract ni be onge guarantee ni kitieke to pori dhi mbele gi tich. Omiyo wakwayo county government of Kisumu ni jogi koro sauche manyaka gibed confirmed. To ka ok gijal confirm gi to giwachnwa mondo mi wang'i what can be done, the best way minyalo konygi godo. Ok ijal kawo nyathi ng'ato ichulo nuso sara to jomoko tichulo mopogore kamano. Wach mogik en wach mar promotion mar jowa. Nitie ji manodong' mane ok obedo promoted. Chal ni nuse mane jogo promoto jomoko nodong'. Koro jogi be wuoro ni to gini ibiro tiek karang'o.
gigi wadwa ni mondo watieki mondo kwa donje higa manyien to wadonje higa manyien kakoro weche orumo ok wachak waduog ka to the media ni wabiro ywak ni Kisumu County odage timo ne joge ABCD. Counties mamoko osetimo gigi, ang'o ma mondo Kisumu timogi? Counties mamoko osechulo ji msara. Wakwayo ni kata tok gior ji mondo odhi osome other counties ni to jogi to golo pesa kanya machulo godo the health workers and their staffs. Ginyalo dhi kamoro mondo gisom nikech gini ka ng'ato timo gimoro moingi donge dhi tisomo kuome ni to unu time nade. So mane gima wawacho ni Kisumu County odhi higa gidhi kata Siaya gipenj to jose unu chudo nang'o, ere kaka uyudo pesa muchulo jo to wan ma wan otamo wani nikech ok en gima ber sama wuoyo kod nitie jowa matuo makata kaka thieth onge nikech gionge gi insurance. Ok en gima ber. Omiyo katieko tawacho kama, wamiyo Kisumu County ndalo 7. Ndalo 7 wachako kwano sani sama wane kane kochopo wuok tich